kod wach mar midhiero ma bende koro lipode mage osego tache pacho kaendi. Tend County ma Kiambu koro chako chenro mar kolo i ot machielo mane olwaro kinyi makawuone gwenge mag Ruiru. Jodak mane odak e orofana ne ochako dar chieng' Jumapil bang' kor odno chako barore kaonge ng'ato mora mora mane ohinyore masirano, kaluwore ni ji ne osedar to kata kamano moko mwandugi mag ot pod ne omoko e orofano makoro idhi chakol oko mondo ne ka inyalo res mwandu mora mora. Jok mane odak e odno wacho ni giyudo mana dakika matin mar daro miyo thoth mwandugi nodong' e odno, ma ot mar ariyo malwar e kaunti ma Kiambu bang' orofa moro lwar chieng' Tich Ang'wen e gwenge mar Waka. Mimi sasa kitambo nitoke Komarok nifike hapa Ruiru, nilipata ndio tunaambiwa 10 minutes kila mtu akuwa ametoka kwa nyumba. So kitu yenye nilichukua tu ni TV na gas na meko ya gas mbili. Hizo tu ndizo niliweza kuchukua. But mimi langu nashukuru Mungu sana, hata kama sikuweza kuokoa vitu zangu, niko safe na familia yangu iko safe. Okay, hakuna mtu aliumia kwa hiyo ploti. Tulianza kuona macracks inaendelea na ndivyo serikali ikajulishwa na tukaambiwa tuwe evacuated, na wakati tulivyokuwa evacuated mali yangu wadhi kama milioni 1 ndio iliporomokewa na hii nyumba. Kwa hivyo naona hasara kubwa sana kwa sababu ya mainjinia ambao walipojenga hii nyumba pamoja na mwenyewe contractor, kwa hali ambayo ilijengwa mbaya, na hiyo hasara sijui nani atanirudishia hiyo hasara nimepata.